Marawera moro ma oyangi kaka Enoch Ojwang ywak bang' fwenyo ni wuodgi no manodhi somo loka e piny mar Russia nosewito ngimane ka ripot nochoponegi kokalo mana kuom osiep wuoyino e yor mbui. Kaluwore gi jonyuol mag Enoch, wuodgi ne owuok Kenya mar medo sombe e piny mar Russia jumbe 2 mokalo. Kata kamano, ripot mar tho wuodgi mane giyudo koro oseduong'o dhood chunygi ka ting' makoro gidong'go en mar duoko ringre mare pacho. Kaluwore kod ripot mane giyudo, rawerano ma jahigni 20 nowito ngimane ka goyo abal. Kanochopo kendo tarik 5 dwe mwantiere ni, dwe mar 7, to wayudo sime koa e piny Russia koa kuom achiel kuom osiepe Enoch na Enoch otho. Ne gidhi swimming gosiepene moko 2, to kuom hawo marach kane gidhi e deep end, Enoch no ol, koro ok nonyal wuok e pi. Garama duto mane dware ne chopo Sh800,000. Kane thoni osechopo, to ofis ma mbetre ma Kenya e piny Russia nogonwa sim ma wakwagi kaka ginyalo bedo gi kony moro amora ma ginyalo miwa, to ne gikonwa ni oyo. Ningependa tu watusaidie vile hiyo mwili inaweza kufika hapa Kenya, twende tukampumzishe mtoto wetu Enoch. And it's usually so unfortunate that when they go to the embassies or when they require assistance from the embassies, most of them, they usually don't help. Basically, they just tell you that, especially when it's about finances. What I would request or require from these embassies is to at least be able to find ways which they can help these Kenyans who are usually in abroad.